Erokamano ahinya. Dina, e post independence kata tok ka piny Kenya noseyudo loch mare kawuok e lwet jowagunda, gik mathoth ne otimore. Duond buche moko ne nitiere, moko ne obano piendegi, moko ne onywandi. Kaeto bang'e kirango higa mar 1069 nyaka 1991, ne nitie gima mar single party. Kendo kanyo kane inyalo yudo kanyo ne nitiere duond bura mar KANU. KANU kende ka ne nitiere, yiero mane itimo ei KANU ne gin mana ceremonial. Ne ok en gimoro ma inyalo wacho ni itime ka ni odhi kelo lokruok moro amora. En mana ni itime mondo mi otang' atang'a ranyisi. E kinde machon no ma piny Kenya nobedo e mudho mag duond buche machalo kamago, ma duond bura achiel kende. Iwacho ni ema e de facto political party ma nitie legally, legal political party e kindego mane en KANU. Bang' ka duond buche moko chako donjo kendo gi, gimedo nyayo wechegi mag demokrasia. Tinende ka ODM gi UDA ka gidhi chano yiero maggi. To waneno mana ka gik mane timore higni machon ka in the 60s kata 90s waneno ka nuore sani nikech kata yiero mar KANU mano ma 1963 nyaka 1991 iwacho kanyo ni nitiere wechego mag kuo mag ombulu gi manipulation e iye kanyo kata miriambo mantie kanyo kotayo kitayo chenro gi mag yiero. Gik ma kamagi pod waneno ka timore e kinde ma wantie sani ma kata koko pod nitie ka. Nitiere the famous men in black mano gweyo ballot e yiero mopogore opogore. Dibed ni magi duond buche bende chano chenro gi mondo mi okethi mondo one kaka chenro mamoko nyalo dhi nyime duond buche. Koso en ang'o mabiro ga e weche gi duto? Wang'eyo maber ni kaka nyaminwa osewacho ni political parties gin gin geche ma iriembo mondo giyud loch. To gima chal kamano en gima ji laro. Omiyo tungni bede nikech ji laro gimoro ma gineno ni ber mabiro konyogi. Omiyo gigi watemo dhi mbele to samoro wadok chien. Watemo dhi mbele to samoro wadok chien. To mano ok nyis niya ni pok wadhi mbele, pok wapuonjore gik mang'eny, pok wa expand kaluwore gi kuma waaye. Sani ineno kata ka ji nyalo wuoyo maonge luoro ahinya. Chon kane in chama ne en baba na mama, kata poro wach ni mopogore gi mar KANU ne en gima komaki titweyi kendo nitie joma nonegi nikech mano. To sani ineno ka ng'ato nyalo chung' ma penj wach ma ok oluor. Onyalo chung' mopenj jatelo wach ma ok oluor. Kendo onyalo chung' kata gi ng'ama ji oluoro. Ng'ama ji wacho ni ng'ani kichung' go to ngimani nyalo bedo e shida. Omiyo ang'eyo ni wapok wachopo kama wadwa ni wachope. Chalo mana ka America mosebedo e democracy for the longest time. To pod nyocha ineno kaka weche owichore gi wach Donald Trump gi e election mokalo. Omiyo kik wabed joma feel ni onge gima timore. Nitie gik matimore. Kendo gik matimore mabeyo go onego ket e lela mondo ji ong'e ni waa ka to wa sani wan kae. To bedo ni nitie gik monego opogre, gik monego tim mopogore mabeyo, mano nyaka wa go wa ji yani wa sacrifice mondo wa build our democracy. To emineno ka sani watemo mondo wa build our democracy nikech kata that step ni idwa ni mondo itim yiero mar grassroot ok en tugo. Kendo mano miyo jopiny be bedo gi ing'e ni sani nchan dala Easter to ineno ka joma dwa chung' kata rowerni matindo madwa chung' gin gi thuolo kendo gimor ni gidwa chung', giloso posters gi, giwacho pachgi. Of course nitie jomoko ma ohero mana tungni gi koko gi gik maricho. But ineno ka ji jopiny osechako ng'eyo weche siasa kendo gisechako ng'iyo siasa kaluwore gi kaka gidak. Ong'iyo siasa kopimo gi weche kata skul. Ong'iyo siasa kopimo gi weche kata osiptal, kaka onyalo yudo yath. Omiyo that means ni nitie consciousness, nitie awareness, political awareness ma, ma sani nitie kuom jopiny. Erokamano ahinya Dina. Kachalo koda Katabi. Nyakora Mogajwang', kama wantie sani ka, yangore ni